Erokamano janeno Malolo TV en kendo ngeso machielo ma owuoye gigo eko motenore koda ngimawa. Machiegni e chero niendi mar ngima mwandu mikeloni koda Ruth Ochungo. Kawuono wawuoyo kotenore koda tuo niendi mar TB nikech ng'eni juma ma wantie ni bende juma manye waingo kata wa celebrate iga kata World TB Day. Wan gi nyadendi studio kaendi mwadhi godo mbaka mathoth kotenore koda tuo niendi mar TB kata kahera mabe oseinyo oganda wa mang'eny. Ami thuolo mondo mien bendo wach nyinge kaito bang'e no indo wadhi nyime gi twak kotenore koda wach mar TB e cheno niendi mar ngima mwandu. Machiegni studio nyadendi. Erokamano Ruth. Yes, temi wuoyo motegno tingo duondi. Erokamano Ruth. Kuomia thuolo makende mar bedo ka mar mondo awuo gi jo thurwa. Nyinga en Delphine Anyango, an ema achung'ne tuoche mag kahera e Kisumu East Sub County, Kisumu County. Erokamano. Samacho ni ichung'ne tuoche mag kahera kende nang'o? Kenya waka wan ga gi national wan gi migawo mochung'ne tuoche mopogore opogore. Koro TB en achiel, kahera en achiel kuom tuoche mabende nigi migawo mopogore opogore gi jok mochung'ne e county nyaka e sub counties. Koro kaka Kisumu County ka wan gi sub counties 7 to wan gi jomochung'ne tuo mar kahera bende e sub county ka sub county. Koro an achiel kuom jok mochung'ne tuo mar mang'iyo kaka thieth mar tuo mar kahera timore e sub county mar Kisumu East. Manyiso ni in coordinator mar TB e Kisumu East sub county. Kamano. Nye mana juma pod wantie ni edite program ng'wen dwe mar adek ni endi nye waingo kata wadhialo odiochieng' mar tuo mar kahera piny mangima. Ang'o minyalo nyisowa ni oselokore kata osetimore kaluwore gi higa mokadho kotenore koda tuoche giki mag TB? Nitie anyalo wacho ni wase mabor kaka piny mar Kenya kata kaka Kisumu County. Nimar inyalo yudo ka nitie chien kanyo ne wayudo ka jotuo mag kahera ok gibi osiptal. Koro wasebedo ka watimo matek mar mondo wachope community, wachope gweng' mar mondo wawuo gi jowa mondo gichop osiptal mondo oyud mondo pimgi mondo wane ka ginyalo bedo ni gin gi tuo mar kahera. Koro inyalo yudo ni kuom higa mokalo nyaka higa ni wasebedo ka watimo mopogore en mana ni wadhi e community ahinya moloyo kaka ni wasebedo ka wadhi chien kanyo. Mar wayudo ni tuo ni ochando ji kanyo, ochando ji e community. Kapok gichopo e osiptal giya kanyo e community. Kata seche ma gisechako treatment yath mar TB be gin kanyo gin e community. Koro waseyudo ni nyaka wati matek, wati kanyakla gi jowa mane gwenge ka wanyalo loyo lweny mar TB tuo mar kahera. Mana kapod wantie yorno endo mar ng'iyo jogo mantie gi tuoche mag TB kor gweng'. Ok ang'e ni utiye nade nikech in kaka in coordinator. Inyalo lero mana ne janeno mar Lolwe TV to utime nang'o mondo mi chop makore gi kuom ng'ano mantiere koda tuo mar TB kor gweng'. Nikech nitie joma tuo mang'eny to samoro wuok osebedo negi matek. Utiyo gi yore mage mondo mi uchop irgi? Mokwongo anyalo wacho ni wachako gi lando mondo jowa ong'e ni tuo mar kahera ni en ang'o. Koro tuo mar kahera ni en ang'o, wanyalo chako gi kanyo. En tuo mikelo gi bacteria miluongo ni Mycobacterium tuberculosis. Mycobacterium gin bacteria mang'eny to mana aina achiel ma en Mycobacterium tuberculosis ema kelo tuo mar kahera. Koro mokwongo wadwaro ga ni mondo jowa ong'e ni tuo mar kahera ni en ang'o. En tuo mikelo gi bacteria to bacteria ni odonjo e del mos. Iyudo ka onyalo chamo ng'ato mos ma ng'ato ka ok en kin to ok onyal ng'eyo ni otuo. Koro iyudo ni en tuo madonjo, waluonge ni chronic illness. Nikech en tuo madonjo kuom ng'ato mos, onyalo kawo kodi kata juma ariyo kokichak winjo ka in gi dalili mag tuo. To dalili mag tuo ni gin kaka mage. Iyudo nikech en tuo mamako kor, iwacho ni wan gi types 2 mag tuo mar TB mar kahera. Nitie tuo kahera mamako kor ng'ato oboye,
to nitie kahera mamako oko mar obuoye mar dhano. Koro ma ahinya ma waneno en mamako obuoye, to mano ema watiyo ni wakasoga ahinya ni mar en olandore, yani inyalo miye ng'ama chielo ka in kode. To ka omako obuoye ni watiende nang'o, jatuo biro fuolo, to ifuolo ka iyudo ka kore rame, ogolo okego ni samoro kikore gi remo, iyudo ka dend ng'ato dhi adhiya, yani weight loss, to obedo kata gi fever gi night sweat ogolo luya mang'eny ahinya gotieno. Luya ni obedo ga mang'eny ma ka ng'ato nindo tinyalo po ka ng'ato nyalo kata paro ni kamo ninde cha no ole pi. Alafu yudo ka be samoro ng'ato nyalo bedo gi yolo mang'eny. Koro watemo ga mar mondo wachop e community e gweng' mondo jowa ong'e dalili mag TB. Ka ng'ato neno to gi kaina go kuome, to ber mar mondo ochop hospital mondo opime. Gik mage mamiyo ng'ato nyalo yudo tuo mar kahera ni e yo mayot. Kapok gi kanyo, rano mi aduki chien matin nikech ing'eni sama go mbaka kama endi ng'ama ni okoro ni mondo mi opuonjre mondo mi ong'e. Kapok wachopo ni ang'o makele, isekwano gigo makele, but kapok wachopo remo ni segi kenendo. Dar mondo mi apinyi into wang'e ni gweng' kata kuonde ma jodak mopogore. Seche ma umanyo jogi ni dibed nutiyo nyaka gi jomoluongo nyamrerwa koso in kaka in coordinator, ere coordinate tiji michop nyaka ir jalno man gi tuo. Koro kaka ne wadwa mondo wang'e kaka dalili go en, to iyudo ka koro seche ma watiyo to watiyo ga ka wan a team, ni mar ok inyal neno jatuo mar TB kaka ng'at achiel. Iyudo ka wadwaro ni wa involve nyaka lab officers, jok matiyo e laboratory, nikech gin ema gipimo tuo ni. To iyudo ka koro watiyo nyaka gi nyimreche, nikech gin to gin ema gin e gweng'. Watimo negi ga training, wapuonjo gi ma ging'e kaka tuo mar TB ni chalo, wapuonjo gi mondo ging'e kaka ginyalo konyo ng'ato mondo ogol okego kata mane gweng'. Wapuonjo gi mar mondo ginyalo chung' gi jatuo seche ma muonyo yath mar TB. Mar oseyudore ni muonyo yath ok en tich mayot. Koro wadwaro ga ni nitie ng'at manyalo chung' gi jatuo kata mane e dala, kata mane ot, kata mane gweng', manyalo konye paro ne ni kawuono muonyo yath, kata ka en gi shida moro to nitie ng'ama chopo ne machiegni kata kapok ochopo irwa, kata nyalo miyo wa report e sama ber. Koro nyimreche gin jok ma watiyo go kabisa, kendo gin jok ma ok wanyal loyo lweny mar TB ka waonge gi nyamrerwa. En ng'ama nyaka wati kodgi, kendo wase train kaka Kisumu East, wase train mokalo kata 150 nyamrerwa wase train gi on TB, to pod wamedoga bedo kodgi. Kata sani kaka wasebedo ka watimo TB screening e community nyaka nyo wachak jumani. Iyudo ka nyamrerwa ema gi e community ene motimo advocacy, ene mopuonjo ji, ong'iso jogweng' ni chieng' makama jo health bobiro ka mondo ong'iwa ka be wanyalo bedo ni wan gi tuo mar kahera. Koro iyudo ni gweng' bedo prepared gi nyamrerwa ema dhi kata chandi to loso nu jogo madwaro mondo mi opimgi. Wang'eyo ni tuo mar TB en tuo endo magamore. Arita mar nyamrerwa kata jalni endi mamanyo jogo matuo e kor gweng' chalo nade? Gino kenge mage muketo mondo mi ni en bende kikote mang'owa kiko gam tuo nikech en tuo magamore. Emomiyo nadwa wacho gik manyalo miyo mondo ng'ato yud tuo mar kahera ni e yo mayot. Yes. To gin gik kaka mage. Mokwongo, iyudo ni kidak kama onge ler moromo, luongo ni ventilation. Inyalo kama onge muya maber madonjo moromo. Gi ler, iyudo ni e gweng' kucho inyalo yudo ka ng'ato nie ot ma onge kata dirisa. Koro iyudo ni en ot manigi mudho. Mano ka bakteria no ni kanyo to yot ahinya mondo omak ng'ama chielo manie alworano. Mar ariyo, bende nitie aina tuoche moko ma ka ng'ato nigo to yot mar mondo oyud gam tuo mar TB. Tuoche aina mag tuoche mamiyo rotekre mag dend ng'ato dok chien. Koro gin tuoche kaka tuo mar sukari, gin tuoche kaka tuo mar HIV,
gin tuoche kaka kansa, alafu nitiere kata yedhe moko ma ka ng'ato tiyogo be duoko tekre mag giro teke mag piny, kata mana kaka yedhe mag kansa go be iyudo ka koro iyudo ka joka inago yot ahinya mondo giyud tuo mar TB. Kata mana chiemo, ka in gi joma ok chiemo e yo mar mayudo balanced diet, gin jok ma yudo ka koro tekre mag dendgi bende ni piny, koro yot mar mondo gitimango gigam tuo mar TB. Koro nyamrerwa ong'eyo magi, koro ka wapuonjo gin ka gidhi e od ng'ato ka gitimone, ka giluwe mondo gikele mondo kata opime, to wa advice gi gani mondo gibed oko, kik gitim budhogi mang'eny e ot, nikech oko koro yudo ni muya ng'eny. Gibedo mana tie yien kamoro. Kata tie yien. Alafu be wapuonjo gini kata kapo ni en kama ne nyaka idonje ot, to iyawo ni dirisa, ka en ot man gi dhoot inyakisha ni dhoot oyaw, dirisa bende oyaw. To wapuonjo gi bende kaka ka ne yamo wuok gi koni, to koro en mobet gi kono, gi koko ma yamo kono, mar mondo kik yamo moa kuom jatuo dog iri. Alafu koro sani bende waduoko ni Nyasaye erokamano ni mar sani tinde ji rwako mask. Koro gin bende gibedo ga supported once in a while mondo giyud mask. Nitie ndalo moro end of last year, wan gi partner moro ni Commercial TB ne okelo masks mana momi nyamriche kende, mar mondo omigi teko kendo mondo kata ka giwuotho e community to giyudo kaka giwuotho ma ok giluor ni ginyalo gamo tuo moro amora. Janeno Mololo TV puro dhi mbele kaendi wagomba kotenore koda tuo niendi mar kahera kama dhombo godendo ni TB. Winjo ka nyalo nyise lero maber kama endi nitie ranyisi moko ma kineno e kit ngimani to nyaka koro ichidi gi dendi mondo mi imany thieth. Ka in koda liet ma kinindo gotieno tiwe ni kama indeno endi en kama ole pi, mano nyalo nyisi ni in koda tuo niendi mar TB. Kendo ka kilo mar dendi, relative mar dendi dok piny mapiyo piyo, mano nego bed ni ichako chich gi dendi ni samoro nyalo bedo gi tuo ni. Gima duong' moloyo en ni ka dipo ni chich gi dendi ni tuo, wachaku wuoth kachiel mondo mi wadhi ute thieth mondo mi wayud konyruok. Wakawo mreyo matin kod duo kama endi to nyadendi Delphine Anyango ma en the coordinator mar TB Kisumu East Sub County dhi lero to thieth mar TB chalo nade. Wang'e maber ni gima iluongo ni muonyo yath en gima tek, to nikech tuo mar TB nyaka muony yath e kichangi ma ok ilewo kata dichiel. Med kete kanyo nikech puro ka endi nikech in. Janeno Mololo TV pod wadhi mbele kaendi goyo mbaka ka dipo ni ok yaw TV mari warwakini machiegni wago mbaka kotenore koda tuo niendi mar kahera nikech juma ma wantiere niendi tarik 24 dwe niendi nyodhial odiochieng' mar kahera e piny mangima. Wasewuoyo kanyo ma waseneno ranyisi mage, waseng'eyo nyaka gigo makele gi kaka olandore. Kata kamano wadwaro mondo mi wawuo koro kotenore koda kaka inyalo thiedhe. Machiegni kendo jalony kaka ithiedho tuo niendi mar kahera nikech wang'e ni nyaka muony yath. Yadhe ni imuonyo onyalo bedo kuom thuolo malach kaka ng'eyo seloke kata en nang'o ng'e dweche auchiel. Koso tindo kadho kanyo. En dweche auchiel. Mondo mi ng'ato muony yath ndalo odiochieng' kodiochieng' matiek dweche auchiel ok en gima yot. Ka ikonyo nang'o? Ka dipo ni ng'ato oweyo muonyo kawuono, muonyo juma moro achiel, olewo ndalo moko adek, utimo nang'o? Erokamano. Alero chien kanyo ni seche ma watiyo tich mar coordinate TB e sub county okiti kaka ng'at achiel, nitie kaka watiyo as a team. To asewacho team watiyo godo, wawuoyo kuom nyamrero, wawuoyo kuom laboratory officer, nitie kata jo pharmacy jok ma koro somo wach mar yath bende jo yath gin bende nyaka gibed kodwa nikech gin ema koro gihakikisha mokwongo ni yath nitie, nikech yedhe go be nyaka bede nikech gin ema gi order, gin ema gihakikisha ni yath nitie manyalo romo jatuo ni nyaka otim ang'o, nyaka otiek muonyo yath. Koro tuo mar TB en yath imuonyo ne yath kuom dweche auchiel. To dweche auchiel ni opoge diriyo. Nitie phase mokwongo ma waluongo ni intensive mar kawo dweche 2.
to nitie phase mar ariyo mwaluongo ni continuation phase, en okawo dweche 4. To kata yedhe mitiyo godo kanyo gipogore. Seche ma wacho ni in gi intensive phase dweche 2 mokwongo, itiyo gi yedhe mopogore adi 4. To kidhi e continuation phase ma wacho ni dhi kawo dweche 4, to koro itiyo gi yedhe types 2. Koro ka jatuo oseyudi ni nigi tuo mar TB, nitie guideline ni ema chikowa kaka wachiwo yath, ma kata kiyudo tuo mar TB Kisumu ka, yath mitiyogo ema chal gi yath midhi tiyo godo kata Mombasa. Kendo bende guideline no en emiluwe, ma kata kidhi thiedhi Aga Khan, kata kidhi thiedhi Avenue, kata kidhi thiedhi Russia, Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, yath en guideline achiel cha. Koro guideline no konyowa mondo wang'e ng'ato ka ng'ato kamoro amora ma intie, ing'eyo kaka onego bed ni jatuo ni chako yath nyaka chop gikone. Koro jatuo kapok ochako muonyo yath, oseyudo gi ahinya mondo ng'ato yud ni nigi TB, wapimo ga okego. Okego ne wadhi e lab to wayudo duoko. Samoro yudo ni jatuo no golo okego, to samoro wuok ni negative. To pod king'iyo jatuo ni kaka daktari, to yudo kaka daktari neno jatuo ni, aneno pod achich ni nyalo bedo ni en gi TB. Koro yudo ka samoro wanyalo ori kata x-ray, kata koro nyalo timne test mamoko mar mondo wa confirm ka dipo ni TB manitie. Manyiso ni ka opimo okego to koyudi, to inyalo tigi yor x-ray mondo mi oyud ni en gi tuo mar TB. Inyalo yudi. Koro ka kisebedo confirm ni nigi tuo mar TB, to wabet kodi piny, ma wawuo kodi, ma wapuonji, to wahero ni mar mondo ibi gi ng'ama chielo bidak go, kata en osiepni ng'ama ineno ni machiegni kodi kaka next of kin, mondo wapuonju kode mar mondo obiro chung' kodi seche mimuonyo yath. To wamiyi health education, wapuonji ni yedhe onego imuony marom nade. Yath ma jatuo muonyo pile tegemea gi kilo mare. Koro kwa mfano kapo ni kilo mari en 45, timuonyo tablets 3 pile. Koro ibro muonyo tablets 3 na pile nyaka to dwe ka dwe wakawo kilo mari. Kaka ne wawacho ni kilo mar ng'ato dok piny ka nigi tuo mar TB. Koro kilo mari en gima be biro konyo mondo wa monitor godo ka be improve ka idhi maber e treatment. Seche mimuonyo yath TB be ibiro yudo ni nitie okang' moko ma kichope to wapimo okego kendo wachako wanuoyo. Koro yudo ni kichako yath to bang' dweche 2 wachako wapimo okego. Kendo bang' dweche 2 wapimo okego, wadwa ng'eyo ni be isebedo negative, isedok negative koso pod in positive. Nikech mano be biro amua ka pod idhi mbele gi yath mar intensive koso wabilo koro mondo idhi e continuation phase. Alafu yudo ka jatuo osedhi mbele gi muonyo yath, kochopo kendo dweche 5 ko muonyo yath kendo wachako wapimo okego. Kanyo ema koro wadwa ng'eyo ka jatuo ni yedhegi otiyo kuom maber koso ok otiyo kuom maber. Nikech inyalo yudo ka jatuo osemuonyo yath kuom dweche 5 to pod en positive. Koro emomiyo nyaka wapimo okego gi okang' mar dweche 2, kendo wachako wapimo okang' mar dweche 5, kendo sama utieko yath dweche 6 be kendo wachako wapimo okego kendo mondo hakikisha ni jatuo wani ochango. To wait to wapimo dwe ka dwe. Ka jatuo muonyo yath nyaka dweche 5 to pod en mana positive, ka koro timo nang'o? Nikech chiegni tieko dweche 6, tuo ni pod nitie, yath chiegni rumo. Kanyo nitie gik mang'eny ma wang'iyoga. Ni mar mokwongo inyalo ng'iyo to be jatuo ni muonyo yath. Nikech ni wasebedo gi jotuo moko ma obiro adier e klinik mokawo yath, to yath okane pilo, ok omuony. Mago nyalo miyo obed positive e dweche ma mbele go. Mar ariyo, nitie wanyalo chich ni koso en gi TB moro mwaluongo ni drug resistant, TB matama. Nitie kanyo koro wanyalo kawo okego moro mondo waore test moro miluongo ni culture no ema biro nyisowa ka jatuo ni nigi resistant TB matama koso enena TB ma pod nyalo tiyo gi yedhe ma wamiyegi. Tiyudo ni koro ka wachopo kanyo, ka en TB ma nyalo dhi mbele gi yedhe ma wamiyegi, to koro watimo ne gimoluongo ni DOTS, direct observe treatment. Yani wang'iye, obiro hospital to wamiye yath, omuonyo ka ng'ato observe. Ng'ato nyaka ne ni omuonyo yath. Ka en ng'ama ok nyal biro hospital, tiyudo ka koro wariwe gi nyamrerwa ma machiegni kode. Eba koro dhi ode kanyo pile to hakikisha notimo ang'o, nomuonyo yath. Wang'eni kar muonyo yath ka idhi tek. Inyalo muonyo yath ting'ok.
ha kwan mar yath no mi ginalo monego bed ni kawo ina case ma ng'ato muonyo yath to ng'ok oyiene kendo chako kawo yath machielo mondo muony odiochieng'no koso itimo nang'o? Nitie kaka wapuonjo giga ka jatuo muonyo yath to ng'ok ti oneno yath momuonyo ni kong'ogo ni kanyo mane ko yieni mar mondo inuo to ka ok ineno to kik inuo to kapo ni nuoyo ka jatuo ka ochako yedhe mag TB be ok wadwaga ni wadwaro ni wanene juma ka juma, watimo ne review juma ka juma nyaka inene kuom dweche 2 mokwongo. Seche minene no koro report gi kaka mago to waneno kaka watimo. Ng'ama muonyo yath to weyo gin pek mage monyalo kade koso okenge mage mukawo amuonyo kawuono kinyaleo mano bende nitie kaka watimo emomiyo seche ma jatuo pok ochako muonyo yath watere gima luongo ni adherence counseling, yani nyaka wapuonje kaka itere hocho maber ma oyieno biro muonyo yath gi ng'ama bende obiro godo mabiro konye mabiro chung' kode sama muonyo yath ni. Koro yudo ni hocho ni en gima ok rum, en gima sasa ma jatuo biro juma ka juma to hocho dhi mbele. Ka dipo ni jatuo owe yath to waoro kendo pod nyamrerwa ema dhi timo ne follow up mondo otimang'o mondo kele. Wagone gi simu, waparo negi ni kinyo negi bi e klinik. To kapo ni ok obiro to wakawo atua mar koro oro nyamrerwa mondo dhi okele. Kose kele obiro nyisi watemo penje nang'o momiyo ok ni muonyo yath, ang'o momiyo ok ni biro. Wadwaro mondo wang'e gima omiyo jatuo nyalo bedo ni owe yath. Nikech wadwaro mondo wa support jatuo mondo muony yath. Koro ka kosenyiso wa ni ok obiro nikech ne en gi liel to koro wanyise next time kapo ne chieng' moro kendo ka gima kama timore tinyiso wa chon. Nitie kaka wanyalo winjore. King'e ni ok idhi bedo juma manyien to kata nyamrerwa nyalo kelo ni yath. To kadwa mar klinik mimiyo jatuo ma wan ga gi card, appointment card. Kata kidhi kodo e osiptal mora mora, wachi ni kata ni dhi e safar moro ma ok ni chano to ipo ka in kata Naivasha to kadi no kidhi godo e osiptal mora mora tinyalo miyi godo yath. Koro enena pocho mosiko ma wadhi godo mbele ma wachungi jatuo nyaka tiek yath. To kadi po ni ok obiro kabisa to kochako duogo kendo ne kochako yude ka osetieko gimoro kaka dwe mangima to koro wachako pimi manyien, ochako thieth manyien. Ochako muonyo yath kendo manyien. Giko kang' mare ma koro ngacho ni ng'ane nye muonyo yedhe mag TB to yedhe gendi koro tamo wang'e warwake sindan. Bende nitiere sindan mar TB? Koro sindan ne watiyo ga gi sindan chon. To mage gik ma koro wanyalo wacho ni oseyudo winjruok kaka wabedo timo research to gik moko be koro medo donjo mang'eny to wayudo ka koro technology medore. Koro wayudo koro nochopo kama koro thieth mar sindan nowe. Koro tinde onge thieth mar sindan. Koke muonyo yath to wach enena muonyo yath. Koro tabu mar ni ka ok muonyo yath en ni nyalo koro biro gi TB matama, resistant TB matama ni en koro kochangi koso en be gik mana kuma koro nyalo changi. Koro ka awach ni ng'at ma muonyo yath to weyo muonyo yath to weyo en ema koro yot ahinya mar mondo bed gi TB matama. To TB matama en ang'o? En TB ma koro yedhe ma mimiyi ma tiyo go mag dweche 6 koro ok nyal konyi. Koro yudo ka koro idwa keti treatment e yath madwa kawo kendo dweche 18. Higa achiel gi nus. Kimuonyo mana yath. Mana nikech tamri muonyo yath pile. Mana nikech ni tamri muonyo yath mokwongo mar dweche 6. Koro kidwa dhi ni koro yudi nigi TB matama to koro yudo ni thieth koro kawo higa achiel gi nus. Koro en more intense, yani koro en thieth ma odonjo kabisa. Kendo bende en thieth ma koro kuyieni ni dhi muony kendi. En nyaka koro ibed ni pile ini hospital imiyi yath muonyo. Ine pile ni hospital ni orwaki e ward kosi adala pile kibiro hospital. Inyalo wan ga gi treatment aina 2. Nitie ma wanyalo time kaka community staff, health na nurse kata clinicians, staff mar health bire udi to mag miyi yath pile kuom dweche gote. Higa achiel gi dweche 6. To nitie moro ka jatuo ng'ama ama chiegni go hospital to koro nyalo bedo ni obiro. Koro ichano ni seche mobiro no to koro waketo ne kamoro ma ema obete nyaka miye yath moyue e kodogot. To mano koro jatuo ma
mabiro nyalo biro no. Wabet ga mawademo wawuo eka wawinjre ni in koro ibiro kawo ma ni jatuo sister bo biro iri ot to mi yath pile pile kata in bo biro osiptal. Data maru chalo nade ka koro ing'iyo kata mana wach ni kuom higni 2 mokadho gi sani landruok mar TB dhi nyime koso dok chien? Landruok mar TB anyalo wacho ni dhi nyime. Nitie survey moro manotime e Kenya waka iluongo ni prevalence survey notime 2016. To prevalence survey ni nonyisowa ni wa miss, yani nitie jotuo 40% ma ok wayudgi. To gintie gi tuo. To gimedo lande. Koro prevalence survey no ema nomiyo koro wachako kendo koro wachiew ni kara onego bed ni watiyo matek mondo wamany atamalo 40 ma ok wayudgi gin kanye, gin e udi, gin e community, ok gibi osiptal. Emomiyo koro sani jawaloko koro wadwaro ni wabede gweng kabisa mondo wapuonj jowa mondo jowa ong'e ni tuo mar kahera en ang'o mondo gibi osiptal. Sama wawuoyo mana gweng, ng'e ni bombe be wantiere gi ji kendo wantie nyaka gi jogo ma odak kuonde maong'ore kata miluongo ni slums. Gintiere e chenro ni koso ung'iyo mana jogweng kende? Gin bende gin e chenro ni. Iyudo ka seche ma watimo gimoro kaka outreach, to outreach yani wadhi e slums go mondo watimo nigi screening kanyo. Kata mana week ma koro osekalo 1-2 nyocha wan Obunga ka watimo TB screening. To screening no sedhi mbele nyoro nyaka odhi nyaka Wasi nyaka kamora mora watimo onge ng'ama dwaro mondo wawe chenro ni. Wakelo nyaka jo chemist bende tinde timang'o kidhi e chemist ni fuolo tiyudo ka koro inyalo pimi okego mana gi kanyo. Aya adado ka mbaka ne nyalo bokra magiko dhiambo sa bende mayo wawangwa. Ang' wach mogik kaito mondo watieke chenro makawuono ni ndi janeno ka sa medo sudo ing'iane kamera jamoro mi wuone gi janeno Malulu TV gi lakseche gendi inyise wach ni mogik kaka jalony weche go mag TB. Wach manyalo wacho ne joturwa mogik en ni TB ithiedho. TB ok en juok. Ka in gi dalili mane wawacho go, ahonda, del madhe adheya, kikiti ka in gi luya mang'eny mokuomi ahinya gotieno, iyudo ka iola bi osiptal mondo timang'o mondo pim mar tuo mar kahera en nono, onge gimichulo. Thieth bende en nono, onge gimichulo. Sirikal osekelo magi duto en nono. Koro kik ng'ato tho gi tuo mar kahera to en giminyalo thieth nono ma onge chudo moro amora. Akwayo jodala wa jothurwa ni mondo giyud kaka ginyalo chopo osiptal. Kata king'eyo ng'ama nigi dalili ainago, konye mar mondo chopo osiptal oyud konyruok. Erokamano. Ikanyo no janeno Malulu TV jalonyo wach maber ni geng'o ber maloyo thiedho. Kadipo ni neno ka in gi ranyisi mokwano go eko, chak chon mondo mi dhi kar thieth mondo mi yud konyruok. Kik dibed wawito ngima wa gi monyalo geng'o. Dongani Ruth Ochungo ande makelo ni cheno ni endi mar ngima mwandu kane wan ka indi kod jalony nyadendi Delphine Anyango ma en coordinator mar TB e Kisumu East Sub County. Oriti masani wanende weekend manyien.